Koyo mag siasa nyakorom gajwang' wang'eyo mago mag somo kama jopuonjre mag grade mar 10 ochako chopo e skunde mag sekondar mamalo e pacho kama ngima kawuono kendo e thoth skunde jonyuol kod jopuonj koni donjogi e skul ok obedo kod achiedh nade modhuro. Judith Omondi miyowa rameny kaka chenro ne chalo e skunde mathurka. Giosike kama oriwo sanduge, matres, ndope, kitiyo kod tielo, geche kod apiko. Jopuonjre mag grade mar 10 omolo e skunde sekondar mamalo mar loso historia mokwongo e Kenya, klas 10 e bwo kit somo mar CBE. Kowuok Nairobi e skunde mag Cluster 1 kama oriwo Nairobi School, Pangani Girls e kind mamoko, jopuonjre onyiso mor mar chako wuoth manyien mar somo. I'm so excited to be in this school. Like, this was the school of my dream. I chose them because I want to pursue my career of an electrical engineer, and I know Nairobi School has the perfect facilities for my career. Gi jopuonj madongo nyiso geno mar tayo chenro ni giot maonge koko. So far, maybe we have handled about a huge number, and if you go to the side that they are supposed to be received by various sections when it comes to boarding, I think we are okay. As Pangani Girls, we are very prepared for the CBE grade 10. We have put everything in place, so I can say that we are very ready for the grade 10. E county ma Homa Bay, skundi ya wuowi ma Homa Bay Boys, ma en achiel kuom skunde mag Cluster 1, jonyuol kod jopuonjo yango chenro e odiochieng' ma okwongo. Koni ni kwayo skule ka in kitabu to an uluongo nyathi. Koro tabu mang'eny onge. Koro mane gima neno. Nikech gik mane gindikonwa moneno ka nitiere lokruok moro amora onge. Homa Bay is a national school. Sometimes jomoko ok nyal report. Nwayudo request be mwaseyudo from parents mabiro kwayo kendgi between 300 to 400 kama. Watemo a process mar admission ni mondo mwakaw both of them. Nyaka e counties mamoko kaka Siaya, kama skunde kama oriwo Ng'ia kod St. Mary's Yala, ka ok owe chien Ogande Girls mabende ni Homa Bay, jopuonjo oyango ni giseyudo tiegruok ma owinjore kendo somo dhi lokore e laini mar CBE. Wan gi ikruok maber kaka school, wan tie gi laboratories ma nyithi STEM dwa dhiye, wan tie gi room mar French, wan gi room, it's a classroom mar music. Waikore yo maber, inang'eyo ni jopuonjwa duto gin trained, kendo gin ready implementing the new system of education, the CBE system of education. Counties mamoko kaka Nyamira, Bungoma, Kisii, Kajiado e kind mamoko, bende onge bagni malich ma oneno e odiochieng' ma okwongo ma jopuonjre gi ochaki e skul. E kinde ma jopuonjre mag jo grade mar 10 yudo thuolo mar chako somo ayanga e skunde mag senior secondary odiochieng' ma kawuono, pod nitie jonyuol kod jopuonjre ma nyaka sani pod chunygi ok oyweyo kaluwore ni pok giyudo thuolo e skunde ma chunygi dwaro. Judith Omondi, Ramogi TV, Pangani Girls, Nairobi.